Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Ka wachako en ni ndege mar Kenya Airways ma bende ne ochomo paw ndeke ma Heathrow e boma ma London ne ochungi kendo lok wuodhe kitere paw ndege machielo ma Stansted odhiambo ma kawuono. Ndege no mane okow kod ndek lweny mago mag piny Ingereza ne ochung' e paw ndeke ma Stansted kama apisas mago mabende gin arita kwe e pinyno ne odonjo kendo nono ji duto mane nitiere e iye. Lipot mar kambi mar Kenya Airways oyango ni ndege no mar KQ100 nitudo gi weche moko mag chochni mag arita kwe mano manomiyo ochunge kata ogeng'e kapok ochopo e alap ndeke ma Heathrow. Gimedo ni ne gitiyo kanyakla kod obila ma piny Ingereza e timo apeda e ndege no. Nyakwar Ramogi, lipot motenore kod ndege no mar Kenya Air.